Domo malo ogolo chik ne obila manodonjne gi nek mar nyathi matin Baby Pendo mondo kik nyon kama nek mar nyathi notimore gi alwora mare machalo kaka Nyalenda, Masira kod Nyawita kaka yorno ni ok gidonjore e bura makamano. Doho bende ogolo chik ni achije go kik bed gi tudruok moro amora gi anyuola nyathino kod joneno e burano e kinde ma joyal bura loso chenro mar rambun. Duol mochung' ne chiwo arita ne joneno mong'ere kaka Witness Protection Agency igeno ni koro biro chwalo ripodgi kapok jumbe ariyo rumo. Burano ma tudo obila 4 gi nek mar Baby Pendo ibiro winj tarik 28 dwe ni. Mr. Edward. So, Mr. Mutise, you have seen. Therefore, pending pre-bail report and I-4 affidavit to be filed, and any other party filing pleadings through the DR Criminal Division within 7 days, the first, second, and third, and fourth persons shall remain out on bond on the same terms, on condition that they will not interfere with the witnesses, they will not tamper with the evidence, they will not leave the jurisdiction of the court. Dakika na paga birio nyakora mgajuang bang sadek marotieno chendo eno imore hero kamano kumedo kete Ramogi TV. Jana maus ngege nyisa kachani enti suri karungu ketu Ramogi TV genko Daktari David Oyer mar sukari industry gimora hinyagi chendro. Pastor Collins Odindo wacho ni entire chendo maro imore wachako kodwa kacha rameny penyo wacho ni poko loko TV poko